Kwa kani jaod bura ma Juja George Komburi owet thuolo e yor omenda ma chieng' ma kwan romo siling 200,000 ka igeno ni odiechieng' ma kiny obiro chopo e nyim doho mondo oduok bura ma odonjne godo mar bedo gi oboke ma bandia mag somo kod ketho mamoko bende. Jaod bura no chwalo e doho ma Kiambu okinyi ma kawuono kitude kod ketho maromo 7 moting'o tiyo gi oboke penj mar NEC ma bandia e kind higa mar 2011 nyaka 2012 mar mbalariany mar Jaod. Itude kod ketho 6 mag tiyo gi oboke ma bandia mag somo kod ketho mar 7 mar tamore chopo e doho kata luonge mondo chopo e doho. Komburi nomako odiechieng' manyoro kitude gi ketho mar tiyo marach kod mbui kaluwore kod weche manyowacho ni piny owacho notiyo gi siling bilion 13 e tayo kampen mar Raila Amolo Odinga e laro kom mar AUC. His powers under section 87 clause paragraph A and withdrew that case. He has now again, Your Honor, appeared before you under the same section again, exercising his rights to charge for the same offenses that had previously been charged. And while, Your Honor, we have no objection to our client taking plea in respect to count 1 to count 7 to count 6, our objection is in respect of the mischief being perpetuated and the abuse of power being perpetuated by the DPP by invoking section 121I of the Penal Code. Jaod bura 4